Thuolo mar dhi goyo ombulu. Duka mar Naivas man kod bede 84 wacho ni kata mana jogo manyiepo e yor mbui biro rito nyaka tarik 10 eka giyud mwandu ma ginyiewo. Ne jo ohala matindo tindo, ohala ok osebet maber e ndalo motelo ne yiero kaluwore kod luoro ma moko kuom jonyiepo osebet godo mamiyo ging'wonyo lwetegi mondo gine kaka yiero ibiro tim mondi. Ne moko kuom jous lewni, kata omenda ma josiasa thoro pogo oganda ndalo kampen kata jamna pok olwar e chiro kata matin. Sijaona, sijaona kabisa, sijaona. Imekuwa kama kampeni ya tofauti sana na zile kampeni zingine ambapo sijajua ni kwa nini, kwa sababu kila mtu ana uoga. Ukielezea kila mmoja, yani kila mmoja atakuelezea ile uoga ako nayo na ile hofu, hawajui vile kutaenda baada ya matokeo. Hii ndio kampeni ile imekosa pesa kabisa. Kama wafanyabiashara hatujaona pesa. Tunakuja hapa unakaa haujaona wateja, yani kila mmoja, watu wengi wana hofu kabisa. Wang'ni campaign ma wang'ni ok chal gi campaign mokogo, pesa onge. Kata jo siasa gi ok ginen. Koro ng'in be wa fail to understand ang'o marach nikech pesa olal ok chal gi campaign moko mokalogo. Mor ma giseneno en mana ni kampen osebet kod kwe, kata bed ni moko kuom jotelo osebet ka gwandore e lela. Kampen ma wang'ni to an awuon gi kora to mora nikech en peaceful. Kampen ma wang'ni onge koko. Though joma dongo go ema yware piny malo kuro to wan jopiny ka to koko onge. Ohala ber konchiel orach. Osebedo kober. Mak mana ni joma wakawo kuomgi mwandu to koro ringo. Nikech giluoro lweny. Gin bende giwacho ni gichano loro ohala chieng' tich ariyono mondo gidhi go ombulu. Kata kamano, moko kuomgi wacho ni gibiro mondo gilut ombulu, to bang'e nyaka giyaw ohala matin, nikech mano e kama gigeno yudoe chiemo ma pile pile. Okang' ma gichopoe nikech yoregi mag yuto mamoko ok oseyudo sir makare. Aneno ni sirikal osebedo ka gik mowinjo bed notimo nikech kaka agriculture. Agriculture ing'e ni konyo sana meja bana. Agriculture ing'e ni tinde onindo bwana ok dhi mbele bana. Nikech seche moko inyalo yudo ni antie Nairobi ka auso gigena ariyo to nianga moro bende apuro dala kucho. To sani iyudo ka niang' kucho timo marach sana bana. Koro iyudo ka onge gima dhi maber bana. Koro mano e gima timore. Koro sirikal owinjo ng'i ane yo ma onyalo at least agriculture bende odhi maber. Kwayogi kod genogi maduong' en mana ni piny owacho biro keto arita makare, ahinya to bang' yiero, mondo kik ohelnigi ma ok osebet katimo maber nikech pek mar ngima kik yud lal moro amora. Mimi kile ninaomba kwa serikali ipatiane ulinzi wa kutosha. Tunataka ile tukae kwa nchi ile ina amani, tunapenda amani sana. Baada ya uchaguzi tunahitaji, yani kila mmoja anahitaji mwingine kama majirani, tunapaswa kukaa vizuri, na serikali ndiyo itatuonyesha, itatuweka hiyo kukaa vile tunahisi kama tuko safe kwa nchi yetu. Hatutaki ile uoga, tunahofia kazi zetu, tutanyang'anywa, tutaibiwa kwa baada ya uchaguzi. Tunataka tukae na ile amani ambayo ilikuwepo kabla hata ya uchaguzi. Wan gima dwaro mana peace gi security mano kende. Komiwa ka go ohala gini wago kura maber to sawa. Bora ng'ama oyombo mitelo mondo wadhi mbele gi biashara. Ok wadwa ni walor ohala ndalo mang'eny nikech wabo dhi hasara. Bang' bedo kod kampen